Amosi nimesawa Nyakwaramogi en geno mara ni wuotho riti kendo e ngima e yo makare kamoro amora ma intie akawo thuolo ni makende mar waki e chenro mar twak e weche manyien chenro mamiyowa thuolo mar twak e weche mag dongruok, weche mag somo, weche mag thieth kaachiel kod weche mag siasa kaka oganda jokanyanam. Mar waki e chenro ni nyinga Chris Owino. Odiochieng' ma kawuono wan kod mor mogundho mar bedo kod ngire Charles Ochieng Ong'ondo, main Chief Executive Officer CEO mar duol mochung'ne tayo lai mar somo e pacho kae, Kenya Institute of Curriculum Development KICD. Kama wadhi twak kode mathoth e wi syllabus kata lai manyien mar somo miluongo ni Competence Based Curriculum CBC. Ngire Charles Ochieng machiegni e lweti. Erokamano Chris. Aduoko erokamano kuom rwako wa e dalani. Erokamano kendo pod omedwa ku ndalo mabiro. Erokamano ahinya. Nyakwaramogi ka isewinje atwak kod ngire Charles Ochieng Ong'ondo, mano Chief Executive Officer mar duol mochung'ne tayo lai mar somo e pacho kae, Kenya Institute of Curriculum Development KICD. Ngire Charles Ochieng, ng'eyo ni oko kocha nitiere janyuol kata mana japuonjre monge kod ng'eyo mathoth e wi lai manyien mar somo mar CBC mwadhi loso e wiye. To kapok wachako twak, adwa kawo thuolo ni mar rwaki e TV kendo amiyi thuolo mar mondo ilosi kod Nyakwaramogi. Nyalo moso Nyakwaramogi. Erokamano ahinya Chris. Mor kuom thuolo mimiya mar wuoyo gi jothurwa Nyakwaramogi jokanyanam e yor kit somo masani matimore. An kaka isewacho, an ngire Charles Ochieng Ong'ondo, an wuod Homa Bay County. E kinde ni Nyasaye omiya thuolo mar telo ne weche mag nonro mar somo puonjo nyithindo osom ka koro nonro mancha wan go chon miluongo ni 844 koro rumo, kisungu wacho bedo phased out to wa phase in competency based curriculum. Erokamano ngire Charles Ochieng. Ngire kaka asenyisi nitiere thoth jonyuol kaachiel kod jopuonjre oko maonge kod ler malong'o e wi lai manyien mar somo ma uchako keto e timni CBC. Inyalo kawo thuolo ni mar mondo iler Nyakwaramogi mane ni sani e wi CBC. CBC en ang'o to uting'o ang'o? Thuolo ni mar ngire. CBC gi dho ngere kaka isewache Chris en competency based curriculum. Gi dholuo en somo motenore gima ng'ato nyalo timo. Nitiere somo diriyo. Nitie somo matenore ahinya e gima ng'ato ng'eyo. Onyalo wuoye kendo onyalo goye mbaka. To nitiere somo mar gima ng'ato nyalo timo to ok ong'eyo. Ma paro ni kaka tuwa kucho nitiere ng'ama nyalo timo gimoro maler kata kitero ne mitoka nolosi. Nitiere ng'ama bende nyalo kata mana loso apiko mane ng'eny tuwa kaka oloso maber. To kipenje ni tang'o mane rach, ang'o mane timo to kia. Competency based curriculum oriwo gik moko ariyo. En somo motenore ng'eyo kod timo. Matiende ni kaka koro in jafwambo gi keyo. Ka kodi ni kawo kalam indikna gima tij fwambo gi keyo en, inyalo ndike maler. To bende ka miyi thuolo kaka thuolo mwamiyi ni koro in wadwani mondo dhi twag gi ngire Charles Ong'ondo. Tibedo kanyo king'eyo gimitimo kendo kata kaneno kaka irego koda. Ichako kimoso jokanyanam mawinji. An bende miya thuolo mondo amosgi kapok wachopo e penjo. Mano e gima somo mar competence based curriculum en ng'eyo to ing'eyo to inyalo timo bende. Koro ka wabiro ridore jopuonjre mane sikul. Curriculum miluongo ni 844 ma koro wuok ni. Ne wadwa dhi mang'eny ahinya e ng'eyo kende. Ng'eyo ma kopenji e penj kaka ne wan gi penj gadh ariyo, wan gi penj mar jo primary KCPE
wan gi penj mar jo secondary KCSE, nyathi nyalo ndiko maler ahinya gik mane opuonje mondo maki ka. To ka koro iketo nyathini piny ni timane gigi, to ok ong'eyo kaka otimo. Yiena mondo amed ni gik moko ariyo motegno kiweyo ng'eyo kod timo. Mar ariyo, bang' ng'eyo kod timo, japuonjre nyaka bed gi luor moro. Japuonjre nyaka bed gi chich moro mar kama entie, omiyo luor. Timo gigene e yore mamiyo en bende ji luore. Mamano ero gi kisungu waluongo ni values. En ng'ama oluoro chik, chik oluore, omiyo joma oluore luor, joma oluore bende oluore. Mano ne wafwenyo ni ne onge motegno ahinya e somo mar 844. Mamano sama iwuoyo about competency based curriculum, competency cha sekri en ng'eyo, en timo, en bedo jaluor, moluorore owuon, oluoro alwora mare. Mogik, to en bende ng'ama, en somo, competency based curriculum en somo mamiyo nyathi fwenyo kendo nwang'o tiegruok e gimoberie. Waluongo ni talent development. Maparo ni samoro kata kiwuotho karwa kati neno ka nitie gigewagi ondikgi ni nurturing every learner's potential. King'iyo somo makoro wuokni, kikawo klas 12, iyudo ka nyathino chun nyaka tim subject 5. Nyaka otim kwano, nyaka otim Kiswahili, nyaka otim Kisungu, nyaka otim science 2 mokadhi. Koro ka in ni bere kaka koro gik motimo mag fwambo gi keyogi, ema ne Nyasaye omiyi ber. In ni bere weche machalo mag sport. In ni bere weche machalo mag art, CRE, history. Ibere mag lwedogi. Chon ne gichakore 844 koro ne gionge, in kiserem kamano tirem. Koro CBC en curriculum madhi miyo nyithindo thuolo mondo yier gima giberie, mondo gitiegre, moloyo moro machalo manyo chunogi nyaka gima gitimono kende mondo gitim. Aparo ni gikanyo ero ka nitie ma ok nyalo katumo to nyalo penjo. Idimbe maler ahinya. Ma ang'eyo ni sani Nyakwaramogi ma kama ne ni sani. Ong'eyo ni lai manyien mar somo mar CBC ma sani ochak keto e timni en miyo nyathi otim gi, en ong'eyo, bang' ng'eyo, otime, bang' time bende omi luor, obed ng'ano man kod luor, ka achiel kod loso talanta ma nyathi nigo. Ka nyathi ni kod talanta e weche mag lendo, kanyo emwa waketie mahino mago. Kopo ni nyathi ni kod talanta e weche mag goyo adhula, kik wach ni jogo adhula gin jogo mok osomo, kanyo emwa ketie mahino mago. Kata ko jang'wech. Kata ko jang'wech. Ok ineno ka koro yawa thodho midila ok Tokyo Olympics. Tokyo Olympic kendo jogo kidhi thuche gi jogo dongore ahinya. Koro luor cha waluonga ni dimbruok. Dimbruok. Waluonga ni dimbruok. Ng'ama dimbore en ng'ama chanore ma ok ong'e ni en kata gidi ng'ama ng'ongo tiwuoyo kode nade. Aparo iwacho gi maler. Ng'eyo, timo, dimbruok, gero talanta. Gero talanta. Odonjo maler ni Nyakwaramogi. Jomo ng'ato nyalo penjo ang'o momiyo piny owacho ka achiel kod duol mar KICD ne oneno ni mondo jopiny owuog e 844 nyaka KICD. Ang'o momiyo ne nyaka CBC, ang'o momiyo ne change from 844 to CBC. Erokamano. Abiro mi reasons to ng'eny. Tabiro mi kata 5 kende. Achiel, ni jothurwa nyaka ng'e ni kama wadake korwa thurwa mar Kenya kani, nitiere chike mag piny mangima miluongo ni global protocols mane Kenya okete sei manyaka wami luor. Nitiere moko mag Afrika iluongo ni regional protocols mag United Nations mane Kenya okete sei manyaka wami luor. Kato nitiere wan gi mag East Africa. Chike mag jopiny go gi mag Afrika gi mag jo Kenya wacho ni ya bang' higni 5 ka higni 5 piny olokore. Ok inyal keto nyithindo ni gin gisomo mana gik mane osomo higni mosekalo. Nitiere gik mowuok manyien. Koro tok chikno ang' nabini kar gik mawuok manyien tok wacho wach protocols go.
Mar ariyo, king'iyo piny mangima pok kabisa kabire nie gik manyien go. Nitiere gik ma koro iluongo ni benchmarking. Matiende ni nyathi mosomo Kenya ka chopo ni nyaka chieng' moro nwang' ka moko opusore koro gin gisomo loka, moko ni Asia, moko ni America, moko ni Britain. Kaka nasomo Kenjwa ka. Kada dhi timo degree maduong' mar kalapapla mar ariyo miluongo ni otiko mar doctor ni. Nadhi Britain. Koro nyaka tiende ni wabe gima watimo ka luwore gi gima ji timo e pinje maoko. Ne wafwenyo ni pinje maoko modongore mineno ok chal gi molowa gi. Dhano nosedhi e CBC te. Matiende ni dhano nowacho ni ang'eyo kendo ok dhi konyowa. Nyaka wabed joma ong'eyo gitimo. Nyaka wang'e joma nigi dimbruok, joma develop talanta. Oko kucho kidhi e nyithindo moko nitie ma kaka koro ineno wach adhula ni. Ke gibo bere. En kochopo kata mana gimiluongo kaka klas 6, klas 5, ng'ama osomo gik mohero, adhula cha bosechak tiege. Gin joma ineno kiluongo ni kia Messi, iluongo ni kia Ronaldo, iluongo ni kia ng'awa gini go. Mekwa kine rere machop kanyo to riwore mana gima jothurwa moko luongo notare. Mar adek, gimoro nitie jowadwa ni 21st century. Aparo no jomo ng'e dhulu maler nyalo wacho ni chawane pele ka higa 19 gi 20 kadok chien. Sani koro wane higa 19 gi 20 kadhi mbele. 21st century no biro gi gik manyien. Achiel kuom gi mogik gimiluongo ni digital literacy. Wach computer ni. Tinde kidhi kamora mora to nyaka ang' inwang' ni imenyi mana e computer. Idhi osiptal imenyi mana e computer. Mano lony manyasani. Lony manyasani mowuok. Mago gik ma koro nyaka ne tim nade? Rwake curriculum. Nikech curriculum machon nyonge kode. Nyithindo masani be idhi fwenyo ne gin nyithindo ma ok ipuonjo ni chung mbele kata iwacho mana gige ni nyaka ibed gi gimiluongo ni learner participation. Donge neno ka ting'o nyathi matin kiwuoyo go to pingi apinga. Matiende nodwa ni mondo imiye thuolo mondo obed ng'ama nyalo somo gigene. Nitiere gima iluongo ni pertinent and contemporary issues. Weche moko wuok opore e piny ka manche onge curriculum manyien manyaka sani koro bedi. For example, isiwinjo gimiluongo ni climate change. Piny lokore. Koth gini lokore. Ji nyotong'o yien, kor lwasi lokore. Koro nyaka sani wachak chiche ni jowadwa. Ere kaka wanyalo rito lwasi marwa? Mago gik manyonge curriculum machon. Nitie tuoche gi timbe ma koro onore e piny masani. Isiwinjo for example kiluongo ni mental health. Yes. Gima lich ahinya nyithindo negore ka chach. Kata jomo bedo ni nyicho dak ni choerore. Mago nyaka gik ma koro wakete curriculum sani ni to nitiere HIV and AIDS. Nitiere corruption. Nitiere environmental conservation. Nitiere safety. Mago gik manyaka koro kete curriculum masani nikech gin gik maringe e piny masani mondo ji ong'e. Koro mana abiro ni e namba 3. Namba 4 asewuoyo wach talanta ok adwa dok e kendo. Ni curriculum manyowae no nyo ena gima wachun nyithindo gi gik moko nyaka gitim ma ok wachiwo thuolo maber mar gero talanta kama nyathi berie. To kipiriwo gi mano nyo wan gi curriculum moro ma ji dhi e university ma ji duoge e kor gweng'. Kipenjo ng'ato ni bwana in ang'o ming'e timo? Ma koro kata kidwaro tich kaka ka ji biro kata manyo tich. To kone ni an to natimo mana degree moro ni development concepts, applications and opportunities. Kata dholuo lokego te. An atiko degree moro ni business administration and applications in international contexts. Kori to Woodham, ma kori biro ira ka ni Chris Owino. In ang'o mineno kaka mi dang' itim? Koro wacho walose curriculum moro ma grade moro amora ma nyathi oae. Ji ong'e ni ng'ama ber e weche mag computer. Ji ong'e ni ng'ane ber e weche mag sport. Ji ong'e ni ng'ane ber e tij fudi bao ni kimiye to koro kar dhi omo bao China. Kar dhi omo mesa China gi kitanda. Gigi ni tij joma loka. Ng'ato nitie manyalo lose ka. Ng'ane nyalo loso mtoka. Ng'ane nyalo pur ma kichome kata mane pur sikuma kae to pure gi gima somo cha. Ong'eyo to nyalo timo. Koro mae gima miyo nyaka walos curriculum mondo mi wajanya timo gigi. Anyalo challenge Chris. Ni sani kata kidwa gero ot pacho kucho. Ota ma mabati migone.
funde mabati ni na alwora ni dang nwang siem gi jadi ngane nitie. It is. Manya ne gweng ni kata mana kaka tinde mtokni gi weche mang'eny kata mana radio ni fundi mano mi loso radio, fundi mi loso mtoka, fundi mi loso gik mitimo gi lwedo. To kata mana ma ok tim gi lwedo kaka puonjwa ni. An asebedo puonjo university gi mang'eny. Apar gi bich gi bath. Nyathi yudo first class. Ng'ato nwang'o first class degree, ng'ato nwang'o distinction. To ka kodi tere class, te yudo kon japuonj, ato puonjo kanyal. To some higni 4. Koro nyaka ne wami nyithindo thuolo mar somo gimoro e yo moro ma kowuok to nyalo time to piny bende yudo dongruok. Mano nyaka ne bedi. Kae to mogik abiro nuoyo ni wach values cha. Chien ka paro ni ing'e ni kata penj ni nyoji kwale nyowuoyo. Ma ng'ato wuok piny kacha ko yudo A. Kobiro e university kama ne wapuonje cha, ni en koro yudo A odhi puonjore thieth, tame. Ma higni university ka ne wan gi nyithindo atamalo 10 ma gima noluonge cha ok onyal timo nikech ok onyal, penj ne ok otimo maler. To samoro bende otimo mana maber, mak mana ni gik mane penj ne ok gima miye thuolo mar ang'o mar timo. Koro miyo ang'e ni samoro ibiro penja mbele ka, to wawe mondo ibiro penja kata ka wiyo ilang' na parni ni to koro gik mitimo gi gin gik moko adi ma CBC oketo mbele. Kata kero banyalo nyisi gi sani. Yes, diadhi kapok wadhi penjo machielo. Yes. Inyalo lero ne jopiny kapok wadhi penjo machielo. Erokamano. Koro CBC nitie gik moko 7 ma waketo mbele miluongo ni core competencies. Mano bende nyalo nyiso jothurwa ni gima nomiyo 844 gore piny ne ok wabedo gi gik miluongo ni core competence. Koro ng'ini magi manyaka kare somo sani miwa. Koro e CBC kae wan gi buk moro ka miluongo ni Basic Education Curriculum Framework. Akete ka awuotho kode kada yalo ma ok we mumbe chien. An ka gik puonjo curriculum omiwa ma koro wanyalo ng'iyo ni ka nyathi otiyo klas 6, ang'o ma nitie mong'e timo ma kata ame timo, to koro odok mana e sikul kendo mani koro gimoro ti marach. Koro nitiere gik miluongo ni communication and collaboration. Mano weche mag tudruok. Mago koro iluongo ni competencies, weche mag tudruok. Weche mag tudruok gi tiyo kanyakla. Nyo piny oseketowa e system manyo watimo manyien ni. Ma tudruok e kind anyuola, kindruok e kind oganda ne tin. Ere kaka wanyalo bedo ni nyathi kotiyo kuwe moto ng'eni gik moko nitie mang'eny e piny kama ok nyal timo kendi. Communication and collaboration. Nitie gima iluongo ni citizenship. Citizenship ni en yango na ja Kenya. To bang' bedo ja Kenya yango ni an ja East Africa. Yango ni an ja global citizen man gi responsibility mar rito thurgi, rito pinygi, rito alwora ne, rito kama odake. Inyalo kata mana extend e wach ni yango ni an ja county mane. Ta ere obligation man go bedo county no. Man gi obligation mar yiero jotendwa. An gi chik mar penjo jotendwa gi gima gitimo, mane mineno ka nitie gimoro ni citizen participation. An gi chik mar bedo penjo jotendwa ang'o mane utimo kuom thuolo mane udhi. Citizenship. Wan gi gimoro ni critical thinking and problem solving. Matiende ni paro maleo. Paro matut ma ok idonja gimoro kapok iparo ni gini idwa time nang'o. Kaeto ikonyogo gimoro ma dhi kethore. Mani neno ka koro tinde chando piny mangima ni ji timo gik moko ka ok giparo ni gini dhi konyo ji nang'o. Koro gima dhi kelo konyruok noganda bende koro onge. Mane matero gik mineno ka koro problem solve gino kichalo ka koro environmental degradation. Kiwuotho kata Narok waka iyudo ka kama nolosi ni pi owinjo ringi ka pidhi ema yawa koro kawo wite gik moko to gi create problem. Ka gisewito to gichako ywak ne sirikal. Ineno ka thurwa kacha pi koro ywero pinje moko higa ka higa. Ere somo manyalo miyo warieko ni to problem mar kata pi ma ywero cham to ywero nyaka mirni wanyalo solve nang'o. Ji nigi dhok kata dhok matuore. Wan gi problem machalo soil erosion gi neg mani kucho. Wan gi solve problem mar lack of joma nyalo timo tije lwedogo.
ere paro matut mwanyalo bedo go mondo wakony gik machandowa, critical thinking and problem solving. Wan gi gimoro ni creativity and imagination. Creativity and imagination en niya, nonane ni ang'o ma an go e alworana ka, to ere kaka nyalo tiyo kode mondo okelna ohala. Koro iparo ne jowa, an kang'iyora an gi ruedhi 2, to mondo abed gi kweru motego mondo apur, nyaka ariwra gi jomoko man gi ruedhi 2 mondo wapurgo. An gi dhok moko mang'eny, to dhogi tindo, to ok ane kaka nachak gikelona maber. Aparo ane matut abed kata gi dhiang' achiel e dhok 2 moko ma koro anyalo tiyogo maber mondo okelna konyruok. An gi omenda maromo kama. Omenda ni ere kaka anyalo tiyo kode mondo okelna ohala. Dong' ineno ka thurwa kucho mine moko nitie ng'wen gi rabolo moko 2. Udhi obedo go e tie dala chakre okinyi nyaka odhiambo. Kipenjo ni ya minwa, to ohala miyude gini en pesa adi? Ni ka ang' atiyo matek nwang'o 50. Tong' ni no odhi odwang' puothe moro onwang' kaka otimo, dikoro bet onwang'o ohala moro mano. Amiyi adek modok yo machuok. Achiel en gimiluongo ni digital literacy ma asewuoye. Matiende ni weche mag kompyuta gi gin weche makoro biro e piny mangima. Nyaka menygo ji, nyaka nyithindwa ng'egi, mano gima curriculum ma sani oketo mbele. Mar ariyo en gimiluongo ni self efficacy. Self efficacy en bedo ni ng'ato oluorore, en gi chir, en gi paro mar timo gigno owuon, ma ok ni nyaka ang' orita rita nyaka nyise no atim koko timo. Kaeto mogik en gimoro ni learning to learn. Nyaka ibed ng'ama ong'eyo ni somo ok rum, kata ng'ama ong'eyo bende nyalo dhi kuo joluo ne wacho ni omenda nyalo puonjo ngege. Kichopo kamoro miwacho ni koro ni no books ahead an professor, mano piny okethore. Somo me piny ka ok rum, nyaka ibed ng'ama pod dwaro ng'eyo. Mano iluongo ni learning to learn. Maga competency 7 ma wan go. Nyakoromogi iwinje maler kowuok kuom ngire Charles Ochieng Ong'ondo, ma en Chief Executive Officer e duol mochung' ne tayo lai mar somo e pacho kae, Kenya Institute of Curriculum Development KICD. Watwak kode achiel kachiel odiochieng' ma kawuono e wi lai manyien mar somo mar CBC. Oseleronwa core values mag CBC gima CBC en. Ngire Charles Ochieng, kawalosi wi CBC wayudo ka one of the core values mag en digital literacy. To nonro yango ni 61% mag jopuonj e pacho kae monego bede maketo e tim CBC e yo malong'o onge kod lony e weche mag technology. Iwacho ang'o e wach makama? Mano penjo maber kabisa, Chris. Sama lokruok obeti, be kifwenyo ni tang'o maonge go mondo atim lokruogni ochopna kama nadwani ochopi. Omiyo an anyalo nyisi ni bedo ni 60% kuom jopuonj ma wan go sani osebedo gi lony mar weche mag kompyuta, weche mag digital literacy, en gima ber. Koro osiko ma wan go en ni to 40% modong' gi, ere kaka wakonyo mondo gibe ging'e, mondo gichak konyo nyithindogi mondo lokruok ma wan go ochop kama wadware. Koro gima nyalo nyisi ni kaka sani gima sirikal timo, rusa ka rusa ma jopuonj nigo, watero jopuonje e bero tiegruok kuom weche mag kaka ginyalo puonjo nonro mar somo masani, kendo kaka ginyalo medore ahinya ka wach mar digital literacy. Kanyo jo Teacher Service Commission, jo TSC notimo nonro moro mbele ka research moro, ne gifwenyo ni jopuonj kendo sani koro ohero wach mar digital literacy no kabisa, makata piny ma koro imiyo jo klas 4 kata miyo mingi jo klas 3 chien kacha mondo oor Nairobi. Jopuonj nyalo dhi e kompyuta ma download ma miye nyithindo machak upload marks go ma wanwang' gi Nairobi ka. Kaka TSC ng'eni tinde sani onge gima ng'ato tero dhi neno Nairobi e headquarters. Gik moko te itimo gi kompyuta. To mano nyisi ni kare wach mar medo tiegruok jopuonj ne en gima dhi mbele. Anyalo nyisi ni kine wachop kama koro watieko grade mar 6, jopuonj 90% ka ok wachopo e 100 biro bedo ka koro oselony weche mag kompyuta.
Kaluso ka jalno ma bende nosebedo japuonj e kinde machien, aneno e kinde ma wan kaka jopuonj iyudo ni watiyo tich matek sasa na class teachers, lakini seche maber osewuok ting'iyo mana head teachers kod deputy head teachers, to wan class teachers mwa implement mwakete tim syllabus ok ng'iwa. Uparo ni en ang'o ma piny owacho onego tim mondo motivate class teachers mondo obed kod moral mar keto e tim CBC nikech odwaro tich matek to moloyo kuom jopuonj? Mano penjo maber. Ahinya to anyalo ori ir ajuoga Nancy Macharia motelo ne weche mag jopuonj do duoki wacho maler ahinya. Yes. Lakini makoro in ka to abe an ng'ama sector ni. Mokwongo ok abi yie ahinya ni jopuonj motelo kende minono wachgi. Abe asebedo japuonj kaka iwachono kendo nachako puonjo chon. Kipimo kuma ne wachako puonjo gi kaka ne japuonj ing'iyo opogore gi kaka japuonj masani en. Japuonj masani adwa nyisi ni sirikal osetimo mang'eny ma en ng'ama sani tiyo kama ber. Yuto mar jopuonj ma Kenya ka bende kipimo gi jopuonj moa e pinje moko idhi yudo ka ok rach ahinya. Mak mana ni chien ka ang'eyo ni ne wachore ni jopuonj ma jotelo machalo kaka koro head teachers gi principals nochalo gimomi yuto moro moloyo jomoluwo bang'gi. Yes. Paro mane nitie sano en nosiko magiting'o chal mane pek. Koro ji mang'eny manosebedo kiwango mag yaro motelo ne jopuonj ne wuok kamanyo tije moko mopogore ka gilero ni osigo matimo ni joma ne dwaro kawo telogo bende onge. Koro aparo ni gima nochakore kanyo to en gima nowinjo bende ringo kabiro piny. Maparo ni sani chien ka nye dwa neno ka joma nyokawo tij KNTUT manyien sodonjo gi negotiation moro kuom jotelo mag jopuonj mondo ng'iyane kaka joma nie bwo jotelo ma rito skunde ko gin to koro ang'o minyalo migi sani. Miyo aparo ni paro en gima sirikal nigo kendo were mag lokruok biro biro. Aneno ka director mara nyisa ni saa omayo wawang'a, lakini adhi kwaye mondo miya dakika 3 mondo ilernwa weche moko adek kae. Wach mokwongo en ni mondo CBC okete time yo makare, jonyuol mano parents ma gin key stakeholders nyaka rwak ewi wachni, omigi ler malong'o ewi CBC mondo ging'i kata assessment mar nyithindo, penj midhi miyo nyithindo idhi miyo gi based on what. Uparo kaka duol mar KICD usetiyo kod jonyuol kanyakla mar mondo gibed kod ng'eyo malong'o ewi kete tim lai manyien mar somo mar CBC? Erokamano ahinya Chris. CBC ni wan gi gimoro miluongo ni pillars. Achiel kuom pillars go en gimiluongo ni parental engagement and empowerment. Nitie moko ma bende ok adwa donjo kaluwore gi sama timno. Parental engagement and empowerment en wakwayo mondo janyuol obedie gi tich, gi paro, gi tudruok gi gima nyathine somo moloyo kaka ne samoro gitimo chon. Ka nyathini dhi sikul, dhi e sikunde ne sikunde ni ochal nade, jopuonj nitie, nyithindo klese gi chal nade, tich mimiyo gi chal nade. To ere kama idwaro ni janyuol mondo omaki. Janyuol obed gi paro, gi teko, empowerment mar kwero gima ok dhi kare. To be obed gi teko mar golo paro mar gima dhi kare. Kaka sani, aparo ni somo chien kacha, ni nyithindwa masomo e private school. Koro ket nyathi kata nyathi me grade 5 ni mondo nyiew kata buge 5 e subject achiel. Mano gima janyuol nigi teko mar kwero ni yieruru buk achiel modwaro ni mondo nyathi onyiew. Modong' skul onyiew mondo o support go nyithindo. Nikech kidhi e public school nyithindo nyiew negi buk adi gi sirikal. Koro kwan kaka duol mar KICD wase develop gimiluongo ni parental empowerment and engagement guidelines. Manyicha wasechako gi jonyuol ma Nairobi ka, waseluongogi mwawuoyo kodgi gi jotendgi. Sani wach COVID ni modoko wachien ne wapango mar dhi e county ka county mondo wadhi wachok jotend jonyuol to wapuonj. Koro jotend jonyuol ka bende nyalo chako ridore e sub county to gi zones mondo owuo gi jogi mondo onyis janyuol ni bed gi tudruok e gima nyathini timo, bed go machiegni. To mar ariyo,
in gi teko moro midwaro ni mondo itigo ka nikech jonyuol nigi representation e school under PA to ng'eny ji mang'eny rita ni nyathindo jopuonj osewacho nyaka watim. Wach mogik wiye kanyo wadhi mana ang'e nitiere janyuol mapenjo to CBC okete e okenge adek ama kidieny adek. Kuom dakika achiel ama ariyo inyalo leronwa okenge ta kidieny mag CBC, mano levels mag CBC kuom dakika achiel kende. Erokamano, wan gi higni ariyo mag gima waluongo ni pre-primary ka nyathi pok odhi e primary school. Wan gi higni 6 ma nyathi bedogo e primary. Kaeto ko nyathi wuok e primary osenwang'o gik miluongo ni life skills, odhi bedo gimiluongo ni junior secondary higni 3. Junior secondary ni kotieko odhi timo higni 3 kendo kamiluongo ni senior secondary kata senior school. Koro bang'e no higni 3 kata maloyo kanyo onyalo dhi e college odhi tiegore kata onyalo dhi e university odhi tiegore. Kaka ing'eyo ni duol mar KICD wan wawacho mana ni levels miwachogo higni 3 nyathi dhi kawe pre-primary, primary gi secondary. Kochopo kar college to koro bar jopuonj to waloso sa mong'ado wade wagomba ka jopuonj nikech an mawuon an gire mar puonjo jopuonj to chieng' wana wuoye bang'e. Wasingo ni wadhi manyo thuolo moro wadhi go kendo walos kodi e yo mong'ith e weche mag somo motenore nyaka kod weche mag jopuonj. Erokamano. Nyakoromogi ne watwak achiel kachiel kod ngire Charles Ochieng Ong'ondo, men Chief Executive Officer CEO mar duol mochung' ne tayo lai mar somo e pacho kae Kenya Institute of Curriculum Development KICD, kama ne walose wi lai manyien mar somo mar CBC. Ngire Charles Ochieng, adwaro mi seconds 30 mondo eme Nyakoromogi wach mane minyalo lego Nyakoromogi. Wach mogik jothurwa notera sikul, sirikal bino dhi opwodha omiya tich mar chung' ne nonro mar somo masani. Adwa sironu ni somo masani somo maber, en somo madhi miyo nyithindwa bedo gi ng'eyo, bedo gi timo, bedo gi dimbruok kendo gero talanta mag-gi. Wamiuru CBC ni support kopo ni penjo moro ng'ato nigo sama wan kani through jo media machalo kaka koro Grace man kani kata mamoko. Nyora biya mondo wamed leronu kama dipo ka penjo moro nitie ma un go mondo ung'e med ng'eyo matimore. Erokamano jothurwa, Nyasaye mondo omed gwedho duto kamoro amora untie. Erokamano Ngire Charles Ochieng Ong'ondo kuom kawo thuolo mari kendo miwa twak mong'ith ewi lai manyien mar somo. Bende ang'eyo ni janyuol moneni sani mane ongo kod lony kata ler moro amora ewi CBC sani koro ong'e gima CBC en. Waduoko erokamano ahinya kendo ka Ruoth omiwa thuolo machielo wabiro luongi kendo. Erokamano ahinya jo Nam Lolwe, Nyasaye mondo omed gwedhou, Nyasaye mondo omed gwedho Lolwe TV. Erokamano. Nyakoromogi gimoro amora man gi chakruok ne nyaka bed kod gikone. Aneno ka directors maga nyisa ni thuolo orumo nyaka kendo warom kendo odiochieng' machielo. Oriti masani nyinga Chris Owino.